Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Erokamano ne Nyasachwa kendo Wuonwa moloso thuolo machielo e gweth mar okinyi ka wachako to walam Nyasaye, wami nying Nyasachwa duong'. Wuoro ma nyaka chieng', Nyasach polo gi piny, Ruodh umbe lwenje, Ruodh ataro ngala, Gogo jabura, Nyasaye ma jatim gik madongo kendo malich mokadho awacha. Chunya opaki kendo puoyi e tinendeni kuom seloso thuolo e Nyasaye mantie. Yudo duong' Nyasachwa kuom wachni misekete chunya kendo wachni mikete lewa a Nyasaye mondo atwaggo kod johera mag Lolwe TV. Arwako Rohoni maler mondo okaw thuolo e dierwa kendo mi wachni odonj e chunywa ma iye. Gwedh jogi ka yudo Nyasach kwe ong'ala machielo kukum kalo kuom Injili. Duong' gi pak odog ni Nyasachwa, titam wasigu ma joma ji winjo. Ka nyingi duong' e weche duto, e nying loch mar Yesu Kristo akwayo. Amen. Arwaki kendo e thuolo machielo ma Nyasach Israel, Wuoro ma nyaka chieng', jatend lweny, Ruodh Ataro Ngala, Gogo Jabura, Nyasaye malich otimonwa. Wabiro somo wach Nyasaye mwabiro yudo e kitabu mar Tij Joote. Somo marwa biro wuok e Tij Joote ang'wen matindo kachakore 10. Wabiro yudo somo marwa kawuono e Tij Joote 4 matindo 10 nyaka 12. Kaeto wang' nosom muma machielo bende mantie e Jo-Filipi 2 matindo 9 nyaka 11. E asomo wach Nyasaye e Tij Joote 4 matindo 10 nyaka 12 wacho kama: to ng'euru duto gi jo-Israel duto ni kuom nying Yesu Kristo ja-Nazareth ma un ne uguro to Nyasaye nochiero oa kuom jomotho, ema omiyo ng'atni ochung' e nyimu kongima. En e kidi mane un jogedo ne uchayo, mosedoko kidi moriwo kor ot. Kendo onge kwo kuom ng'at moro, nikech onge nying moro machielo e bwo polo mochiw ni ji monego wakwoe. Somo mar ariyo wayudo e kitabu mar Jo-Filipi 2 matindo 9 nyaka 11 wacho kama: mano emomiyo Nyasaye ne omiye duong' ahinya e polo kendo omiye nying moloyo nying duto. Kamano gik moko duto manie polo gi manie piny kod manie bwo piny mondo ogo chonggi piny omi nying Yesu duong', kendo ji duto mondo oul ni Yesu Kristo e Ruoth, mondo Nyasaye Wuoro bende oyud duong'. Amen. Adwa na wuoyo nying molo nying duto. Nying molo nying duto. E thuolo ma Nyasaye otimonwa ng'wono ni, wan e kinde ma dhano kale weche matek kabisa, kendo wan e kinde ma chuny ji tuo, chuny ji nigi midhiero gi kuyo. Wan e kinde ma piny nigi weche ma samoro jomoko pressure margi oidho, kendo jomoko ool e ngimagi nyaka e chunygi. Tagone Ruoth erokamano man gi loch gi teko manyalo golo ng'ato kama nade ma entie mondo ochak oa malo. Wach ma Nyasaye oketa kawuono mondo Ruoth otimie ng'wono watwagie en nying molo nying duto. En adier ni gimoro ka gimoro mane bwo wang' chieng', gimoro ka gimoro mane polo malo, gimoro ka gimoro manie bwo piny nigi nyingegi, kendo onge gima onge nyinge. Gimoro amora nigi nyinge. Obed dhano, ng'ato ka ng'ato nigi nyinge, obed le nigi nyinge, obed winy nigi nyingegi. Gibed malaikni mag polo nigi nyingegi, gibed duong' mar polo moro ka moro nigi nyinge. Gibed gik mopandi ma ok ne gi wang', adier gin gi nyingegi. Gibed mana e bwo nam piny, moro ka moro nigi nyinge. To kawuono adwa wuoyo e nying molo nying duto, gi teko ma nyingno oting'o. Nying ma adwa nawuoye en nying Yesu Kristo Wuod Nyasaye, nying moloyo nying duto. Asomo wach e kitabu mar Tij Joote ang'wen matindo 10 nyaka 12. Kendo wach masomo thoro mare ochakore e Tij Joote 3. Chieng' moro ka Petro gi Johana jowuok e seche mag sa 9, sache mag lamo, ka gidhi e hekalu, molero ni ne giwuok ka giluwo rangach malong'o. Kendo dho rangach malong'o, ranga rombe, ne giyude jal moro mosebedo puth anyuolne. Kama ne giyudeno, jalno ne ikelo kanyo to ne kwecho. Muma wacho ni sama jalni nonenogi, nochomo wang'e kuom Petro gi Johana. Aeto okwayogi mondo gimiye gimoro. Sama nokwayogi, Petro ka Johana nodwoke, to wachone ni fedha gi dhahabu waonge go, gima wan go ema wamiyi. To wacho ni e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, amalo mondo iwuothi. Mae wach mane otugo wach momiyo wachopo nyaka e sula 4 wes matindo 10 nyaka 12. Wachni nokelo lweny e kind oganda mane ni hekalu mag jodolo gi jo-Farisai gi jo-Sadukenyo gi jondiko, joma ne ni hekalu ma kane kalo to ne bolo gimoro matin ne puth. To ne wera ne gisenego Yesu ka ging'ado ne bucha muor. Kendo ne ging'eyo ni gitieko Yesu Wuod Nyasaye ma onge kama chielo ma mahu mare kod nyinge ne nyalo wuoke. Ne ging'eyo ni adier wach Yesu orumo chuth. Chal gi wach matimore e piny thurwa mar Kenya kawuono. Jomoko genogi olal, jomoko genogi orumo kabisa moduono, kendo gine ka nitie geno moro machielo. To wach ma Ruoth oketo e lewa gokinyi ni nitiere nying manyalo loko nying duto, kendo nyalo kelo geno ne ng'ama geno olalne, nyalo kelo dwoko e wach manade mochung' mapek. Mae momiyo Nyasaye onego miya kodi winjo matin ni wan gi nying moloyo nying duto. Wang'eyo gik ma nyosetimore, wang'eyo weche ma nyosekadho, kendo weche mokelo chachni gi chochni gibuok ahinya e chuny dhano. Jomoko nigi paro ma ka gitimo tamogi, jomoko bende chunygi ol ma geno mar chunygi olal kendo duono. To aluoro Nyasaye mane otiyo gi Petro gi Johana ka gidonjo e hekalu. Sama jo-Farisai gi jo-Sadukenyo goganda mag jo-Yahudi mane ong'ado buche muor mondo ong'adne Yesu buch tho, adier ne ginego Yesu ma giguro. Aeto ging'e ni gitieko wach Yesu. To eka Johana gi Petro ma Simon jochako tucho gi nyingeno. Gidonjo e hekalu to pudhi cha owinjo wach ma nying Yesu oting'o. Nying Yesu nomiyo putho oa malo mochung' owuotho. Nying Yesu Nomiyo puth oyudo teko e e funje tiende, e leche, e chogo nyaka e pien nyaka e ring'o. Mi nochikore kowuotho. Nodonjo e hekalu, sama nodonjo e hekalu, Muma lero ni ji nobwok ahinya kendo dhano nogo koko ma uma lich. Ma wach manomiyo mak Petro gi Johana. Sama nomakgi, nolornegi aeto chwadgi. Ma wach momiyo notergi nyim bura mar jodongo mag Sanhedrin mag jo-Farisai gi jo-Sadukeyo. Kendo ne ging'ado bucha muor ka giwacho ni un wach modonjnugo en niya, en teko mane kata en nying mane ma usetimo godo wachni? To eka jal mane ochangi maputh bende ni kodgi ka piny neno. Wachni nomiyo Roho Maler oidho Petro ka Jona, Simon ma ka Jona. Sama Roho Maler noidhe, nowuoyo kowacho ni Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal ma un ne uguro kendo jodongu gi jo-Yahudi nong'ado ne bucha muor, jal ma un ne udagi, jal ma nochwado ka usando, jal ma nomiyo ting'o bao mapek, Yesu. Jalno ema Nyasaye, jalno jal ma Israel nodagino, jalno ema Nyasaye osewalo, jalno ema Nyasaye oyiero, jalno ema Nyasaye osechungo kaka jal minyalo yud konyruok gi resruok kuome. To mae momiyo Nyasaye omiya thuolo mondo awuo gi jothurwa. Mae momiyo Nyasaye oketo wach e lewa mondo arwake loch e chuny ji. Nikech inyalo wachi ni ji oyud kauru kwe, kauru kwe. To adiera onge e wach mar kawo kwe. Mae momiyo Nyasaye oketo wach mondo adiera en Yesu wuod Nyasaye jal mang'ado bura kare. Haleluya. Koro onego wadog e nying e kuom Yesu. Nikech ondiki ni jal mithiro nyalo ringo tony mana kuom nying Yesu Kristo. Jal ma lweny gi chando weche mapek omako nyalo yudo resruok mana kuom nying Yesu. To onge nying machielo e bwo wang' chieng' e polo malo nyaka e bwo nam piny ma wanyalo yudo resruok kuome. Ma e wach mane oidho Petro ka Jona koni jolweny dwa ni ung'e ni Yesu mane uguro, Yesu jal mane udagi, Yesu jal mane ung'ado ne bucha muor, jalni ma polo osewalo, en ema osemiye nying moloyo nyinge duto, en ema en gi teko gi loch. Yesu no mane udagi, kaka ondiki ni kidi mane jogedo odagi, Yesu mane okwero mane ung'anyo, Yesu mane ung'anyone ema oseyier, to en be mowale ni resruok ni kuome. Agone Ruoth erokamano. Yesu mane ukwedo kendo mane udagi ema osedoko kidi mariwo kor ot. Yesu mane ung'ulo ne olaw, Yesu mane uchwado ema osedoko kidi mariwo kor ot. To mano wach ma Petro dhigo nyime ka roho opong'e e mbele jo-Farisai, e mbele jodongo mag jo-Yahudi, e mbele oganda mag jobura, e mbele jo-Sanhedrin, joma ng'ado bura, to wachonegi ni winjo, dwa ni ung'e maler niya, e polo kata e piny, e bwo nam, onge nying machielo ma Nyasaye osechiwo monego ji oyude resruok. To kindeno osiemo puth jal ma nyo kwecho kasodore gi siandane, jal ma nyo ok nyal wuotho, jal ma nyi ting'o titere e dho hekalu, jal ma nyo lewo ma chieng' goyo, koth goyo to chieng' chamo, jal ma ok nyal neno ber. Ka Yesu mowuoyo kuomeno osegolo ng'ano e jela mar twech mar chunje Magalagala mag puth ma jalo yudo teko mochung' owuotho. Haleluya. Kawuono wan gi nying ma ng'ato nyalo ringo dhi e yude resruok. Wan gi nying ma ng'ato nyalo chogo. Wan gi nying ma ng'ato nyalo pako. Wan gi nying ma ng'ato nyalo dendo. Wan gi nying ma ng'ato nyalo yudo resruok. Ni onge nying moro mak mana nying Yesu wuod Nyasaye. Kawuono onego iyier. Wan gi nyinge ka nyinge. Wan gi joma tuo matuo ma kaka pudhni ne tuone. Ei tuone no kaka otimo tame, kaka oyud resruok onge, kaka dochange ok donyal. Osewuotho komanyo resruok. To wach ma Yesu okete lewa puonjowa ni onge nying machielo ma ng'ato nyalo yude chang mak mana nying Yesu Kristo. Kuom nyingeno loch gi nyalo gi teko mar chang nitie. Haleluya. Jal mane ogolo puth wach ni kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, nyingeno nomiyo puth jochiende mag puth ma nomako fuon kod leche mane omako wuod wegi e dho hekalu olingo piny mane otame chung' gi tiende mane otame wuotho kaka ji wuotho jochiende mag dalagi mag siko magalagala mag chien jochiende mag dong' mag kwamo jochiende mag ura mag twech nomake nje moling' kode kama onyalo dhiye onge dhano dhi tijegi en odong' to wachni emomiyo Petro maka Jona jal ma yie opong'o nochomo puothe tir ni e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth amalo mondo iwuothi. Koro ok odewore ni nying tuo ma tuoyi en mane modogne tuoche nigi nyinge. Wan gi ma lakteche gi joma riek nochako ni kansa tuo ma komako ng'ato chunji luor. Wan gi tuo mar okimi machamo ring'o, chamo remo, to chamo dend ng'ato, to wene chogo lilo. Mano be jakom mar tuoche. Wan gi tuoche magalagala mag ameba. Wan gi tuoche machalo mag, mag typhoid. Wan gi tuoche nyaka mag chira ma chama chama ng'ato to ok fwenye. Wan gi tuoche be moon magalagala mag nam miyudo ka ng'ato reme marumo e dende to gima time bende okia. Agone Ruoth ni erokamano. Kawuono wan gi wach achiel ma ng'ama oyie ma wang'e gi pache gi chunye oyawre. Wach ma Roho Maler oketo e chunya sani gi lewa mondo awuoye kodi. Kinyalo yie nying Yesu Kristo, kata obed e tuo mane mosedak, kata obed e tuo mosechamo pesa, kata obed e tuo mose chamo ringre ng'ato, kata obed e tuo mosema ng'ato chia gi mor gi ber mar ringre mochamo nyaka modende odong' kotar odhier nono, kata obed e tuo ndulme mago ng'ato piny aeto kete pache lal to alare kume to kalewe to dhoge wuok buoyo. Wan gi nying ma ndulme ong'eyo, wan gi nying ma kansa ong'eyo, wan gi nying ma tuo mar ameba ong'eyo, wan gi nying ma typhoid ong'eyo, wan gi nying ma okimi oluoro, en nying Yesu wuod Nyasaye. Agone ruodhno ni erokamano, nying moloyo nyinge duto. Iwuoyo nade gokinyi sani? Ere nying ma iwinjo ka thianoni? Wan gi nyinge mag dhier manyalo ane ng'ato piny ma kata kotemo e ngimane kinde ka kinde kodwa no a malo kata kotimo tijene monyalo timo jachien odagi ok nyal ok onyal muomo mondo okadhi wach noketi odak e chong en e dhier en ogonyore gi pado ong'ama jachien omayo gik mabeyo ong'ama jachien oyiecho nyaka lepe ong'ama jachien omayo mor mar chunye ong'ama jachien omayo nyaka geno ong'ama jachien omayo nyaka dongo ong'ama jachien omayo nyaka kwe mar chunye chiene mag dhier magalagala mag kuong' mag range mano emomiyo idwaro nying Yesu manyalo rakore gi nying ka nying nyaka mag dhier magalagala nyaka mag kech mag otalo magalagala mag Satan. Ng'ama chunye oyiech moyiero nying Yesu, nying moloyo nyinge duto, noma nyingni mag malaika, oma nyingni nyaka mag jonabi, noma nying nyaka mag jodolo, noma nying nyaka mag jorieko, noma nying nyaka mag ajuoke, noma nying ka nying, to en nying achiel kende ema ng'ato nyalo yude resruok, nying Yesu wuod Nyasaye. To mae momiyo Muma lero ne diera kata ka jogi ne oketo Petro gi Johana piny, gikonegi ni winjo kawuono ni idwa ni ung'e ni Ok wayienu mondo uyal e nying Yesu. Kik uchak uyal e nyingni, kik uchak wuo e nyingni, kik uchak upuonj gi nyingni. Gitamogi bang' ka dier giseneno ka Yesu ja Nazareth otimo gik madongo. Nying Yesu otimonegi ono, nying Yesu oting'o ono gi loch. Kata mana sani Yesu wacho ni e Johana ni gimoro amora mukwa e nyinga, Johana 16 matindo 14, gimoro amora mikwa e nyinga to an Yesu natim. Kwa kwa gimoro kiyie kuom nying Yesu, kata obed nyako madwaro tedo, wach malero nigi teko ni dwoko mar chandruogi ni kuom nying Yesu wuod Nyasaye. Yesu no kende kende ema nyinge osechiw mondo wayud warruok. Kata ng'ama richo mako, richo magalagala, wan gi joma richo mar chodo mako, nying Yesu emoting'o warruok. Jayalo ok nyal waro ng'ato, bishop ok nyal waro ng'ato, jakwath ok nyal waro ng'ato, nying Yesu ema waro ng'ato. Nying Yesu ndikni kuom nying Yesu. Yesu Kristo kelo warruok kalo kuom nyinge. Nyinge no ema nigi teko. Nying Yesu ema nigi loch. Nying Yesu ema nigi nyalo. Nying Yesu ema hono gi ranyisi timore. Nying Yesu ema dwoko nitie. Nying Yesu ema miyo gik ma onge biro. Nying Yesu ema golo nyaka kong'o ma ng'ato odong' e kokwame, ma ng'ato odong' e kolewo, ma ng'ato odong' e ka jochiende olorone, ma ng'ato odong' e ka jochiende peye, jochiende mag kong'o mag isiko. Kuom nying Yesu Kristo, jochiende go weye. Kata obed richo mar chode, mar remo, mar sare modak e dend ng'ato, richo mamiyo ng'ato ok nyal bedo gi kwe, chunje magalagala mogo nyiri oko to goyo wuoyi oko, chunje magalagala nyaka mag mer mag nyasore, wawuoye kodi kata obed richo mar dhaw mar lweny mar mirima modak e chuny ng'ato ma ng'ato siko gi lweny, kata en e ode to en e lweny, kata en e kenyo to en e lweny. Wach mamiyo mon we ng'ato ma dichuo dong' adong'a misumba, ka en kanyo en kanyo, gik moko ok dhine maber. Nying Yesu nigi dwoko ne ng'ama kamano. Kata obed ng'ama gik moko jachien othalo e lwete, ng'at ma ok nyal mako gimoro mabedi, gige mochako kethore aketha, nying Yesu nigi dwoko. Kata obed ng'ama ok nyal gedo, chunye dwaro to ok onyal, agone Ruoth ni erokamano. Nying Yesu nigi dwoko. Agone Ruodhno ni erokamano ne ng'ama chunye nyalo neno ni kar onego ayier nying Yesu, kar onego agen nying Yesu, kar onego ayie kuom nying Yesu, kar onego ahul nying Yesu, kar onego akor nying Yesu. Haleluya! Gima timi nigi nyinge, gima sandi nigi nyinge, gima mayi kwe nigi nyinge, gima lero kodi nigi nyinge, gima thiano nino nigi nyinge, gima ng'ong'o nino nigi nyinge. Chieng' cha ka Muma wacho ni Daudi ke Jesse kochomo Goliath ma ja Gath, Goliath thiano kawacho, golnauru ng'ato agorago mondo alokra koloya to en unubed wasumbini magwa, to kaloye to koloya to wanabed wasumbini. To wachno ema nomiyo Daudi ke Jesse kodonjo e paw Dora, paw lweny ke chuny oyiech kone to ma ng'ama thieno ne jo Nyasaye, Nyasach Israel, Nyasaye maduong', Nyasaye mapok olo jateko. Wachno nomiyo chieng' onogo ka Daudi ke Jesse kone ya ibirona gi tong' gi dindo, ibirona gi gige lweny mag abaja, ibirona kiseyawo kori ni ikori, to an abiro biro ni e nying Nyasach Israel. Tinende ni ibiro ng'eyo ni nitie Nyasaye, Ruodh umbe lwenje jateko, Nyasaye mabiro maki rategono. Nomako Goliath nji mi nonindo go Goliath e lowo. Wach malero ni nying Yesu kende kende ema to mae wach ma kata Paulo Roho Maler olime kowacho e Filipo 2:9 na diera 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 onge nying moro mane Nyasaye oseting'o malo aeto miyo duong' malo nying Nyasach nyiseche, nying Yesu Kristo ja Nazareth, nying Yesu ne man gi teko. Kawuono sama iwinjo wuoyo kodi ni ok odewre ni kale ang'o, wach malero nigi duong' ni kuom nying Yesu no chong ka chong nogo, kuom nying Yesu ja Nazareth dhok ka dhok nool ni Yesu ne Ruoth nyaka e polo malo ibiro wachi ni Yesu Ruoth, nyaka e bwo piny ka bwo wang' chieng' ibiro hul ni Yesu en ruoth nyaka e bwo nam piny. Yesu Kristo en ruoth. Kata obed gima nade masandi, kawuono ni nitie Yesu. Kata obed gima osechamo pesa, ma pesa ok onyale, osetem go osiptal, osiptal otamore, osetem ga juke gi lamo. Dwar nying Yesu wuod Nyasaye makelo waro, kelo resruok, makelo gony, kelo ono, nying makelo dwoko ne ji, nying moting'o chang gi ono gi ranyisi. Apako nying Yesu, emomiyo iluonge ni ogola, nyinge mogologo ji anete. Gimomiyo iluongo Yesu meja, en e jatelo migone sarur. Gimomiyo iluongo Yesu jadolo, kata gima nyo osewuore, meja biro dolo jadolo mar Melkisedek. Agone ruodhno ni erokamano. Gimomiyo iluonge Alfa gi Omega, tiende kata ji nyo oseyombi, onyalo chako kodi ng'wech mogo kodi momakni ji ma nyo oseyombi Yesu nainai minyalo lawgo gima noyombo ng'ato. Agone ruodhno erokamano. Aluongo Yesu awes maywayo, jateko manyalo dado gimoro, kata mano odhi e bwo daraja ma wasiko odhi olalgo, Yesu biro dwoko tinende ni ere yie moseidhi ikawe nying Yesu. Kata idwaro warruok, nying Yesu kende mochiw ma ji yude warruok. Onge nying machielo manyalo reso ng'ato kata pinyo mar Kenya. Nying Yesu kende kende ema biro lochonwa. Iwinjo gi sani, wadoguru ir Yesu, jateko wuon loyo, jagach magayo weche, en kende kende ema owacho ni ng'ama ogeno kuome jalno bura ok nolo, kata obed gin buche matek, kata gibed buche miyalo e kor lwasi mag anga, kata gibed buche mag nam magalagala miywa e bwo nam, kata gibed buche matek ma mako ng'ato ka ng'ato odie kuom Yesu. Amina jateko, jalno biro yudo resruok kawuono ni kiyie. Muma lero ni chongo nyaka go ne nying Yesu no. Muma lero ni dhok nyaka ol ni Yesu ne ruoth, ok odewore ni wasike chalo nade. Dog adoga ewi chongi kone nying Yesu kende, jalne maseyiero, nying Yesu kende, jalne masegeno, nying Yesu kende, jalne masechungo, nying Yesu kende, jalne masewiro, nying Yesu kende. Kanye ma dwoko nitie, kanye ma geno nitie, kata obed jochiende mag juogi, mag alagala, mag ojijo, mag lang'o, mag sepe, nying Yesu kende. Jochiende biro ringo a, juogi biro ringo a, sepe biro ringo a, ya jawa gi gik mag alagala, nyaka mag ajuke mag pinde oluoro nying Yesu teko. Yie walam kodi Nyasaye, kata gibedo kela gi thumoni, kata gibed pat wiye mag chunje mag alagala mane ok oneno ber kawuono kuom nying Yesu nyarombo. Amina jakondo mula rabi akeda ruodh muma jateko. Aluongo Yesu rabi ruodh kwe kuon ngima jateko ruodh ng'wono achiel mar apar. Walam kodi Nyasaye gaga chongi kata chandruok chalo nade, achome gi nying Yesu koro, achome gi nying moloyo nyinge duto, achome gi nying moting'o geno, achome gi nying moting'o loch. Wachongi walam kodi Nyasaye kuom yie Yesu nyalo. Erokamano Simba jadolo mar Melkisedek, omwami jateko wuon warruok, rabi ruodh kwe, amalo ne jatichni ni, amalo kuom nying Yesu Kristo, amalo kichango tuoche, amalo kiwaro chunje mag dwaro ngima, amalo kichiwo kwe ne joma ywak, amalo kibedo och Nyasacha, amalo kilimo joma ng'ama limo onge, amalo ki amalo Nyasachwa kikedo ne joma ng'ama kendegi onge. Agoni ni erokamano kuom nyingi man gi teko, nyingi no kende kende ema chong ka chonge goye, nyingi ne ma dhok ka dhok lep nohul ne nyingi ne moting'o ngima. Kata kawuono ni nyingi no oselocho, nyingi no osetiyo, nyingi no osechango, nyingi no osewaro jogi, nyingi no oselimo ngimagi, nyingi no osemiyogi kwe, nyingi no osechango Kenya. Agoni ni erokamano ja Nazareth, wane teko gi loyoni kidhi kodwa nyime, kimiyowa loch gi dwoko man kare nyim wachni. Wapaki ma nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo wakwayo kendo wayie, amen. An ma wuoyo kodi an Pastor Alfred Otieno Doyo, aja Nyakach, kamoro ni Kandaria. Yesu otimona ng'wono mar luong mar Injili. Ayalo wach Nyasaye e piny Nairobi ka, e kanisa mar God's Divine Word Ministries e piny Nairobi ka, kamoro ni Karanja, Kibera Estate. Kanyo endo ema antie. Wan gi branch machielo e piny Makongeni, headquarter wan kanyo. Kanyo be nitie Pastor Elisha Majanga. Branch machielo ni e piny Dandora, kama Pastor Nicholas ma nyakwar Obala nitie, Phase 4, Dandora Phase 4. Ka in gi wach madiwa ni mondo wakonyi, namba na minyalo yudo en 0723 396805. Namba mara en 0723 396805 kata Airtel 0101 396805. 05 0101 39 6805 mano e namba minyalo yudago kidwaro mondo walam Nyasaye wach manade Nyasaye otimne ng'wono joma chunygi owalo mondo bi wachokre un bende arwaku kuom ng'wono mar Nyasaye Nyasaye mondo ogwedhwa e piny Kenya ni waket kwe kendo walam ni Yesu Kristo mwawuoyo kuome ni dhi miyowa kwe ma odhiero piny ng'eyo emomiyo iluonge ni Ruodh kwe agone Ruoth ni erokamano kuom weche duto Yesu dhi kelonwa loch wagen kuome e nying Yesu Kristo. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Amen. Ating'o bada.